kuonde ndiko ji, anya wacho ni onego bed ni wamedo time. Onego bed ni kambi ka kambi mantie Kenya kata mani oko, nikech tinde wan gi yor mbui ma tudruok, oketo koke e mbalariany. Kendo nyithindo mawuok kanyo nigi tiegruok to nigi winjo mar gima dwarore oko. Nikech en gima lit ahinya ka ng'ato otiegore ni en odwa timo kata wawach ni odwa timo puonj, lakini kochopo e klas to onge gimotimo. Koro mano nyiso ni nitie ng'ikruok e yor mar ikruok. Koro wanyalo jiwore e area no. Kata rem mantiere kar kae, nitiere weche mwawacho ni mwandu ma itiyo godo kata gigo ma itiyo godo e jiwo somo, manyalo kata ni infrastructure kod resources moko ma bende onego bed ni nitiere kata ka chopo yo makare. Ka waloso weche mag libraries, laboratories, facilities mantiere ka mondo mi support quality education ni. Nitie gwenge moko maonge kode. Nyathi ok rom gi kompyuta nyaka donje university. To bende nyaka odhi university mano bende mane rang'iny mamalo dhi thuolo maneno kompyuta ni kata mar mondo mi oti kode. Iwacho ni digital divide kinde montie sani mondo mi oberane chenro mag somo. Onego time yo machal nade mondo mi jok mada yudo thuolo mano mar twak kata mar timo gigi achiel kachiel. Resources gi kata infrastructure oket gi lai manyime. Erokamano, kaming'ikono kama anya wacho ni ng'eny mbalariany osebedo ka thuthni, nikech inyalo paro ka jatend piny Uhuru Kenyatta e higa 2016 noyawo ni nyithindo koro inyalo kete mbalariany mar sirikal gi mbalariany mar gigi giwegi, nikech nyithindo ne ng'eny madwaro somo, lakini wadiyogi ka lure gi wach mar kalo. Koro kane gidonjo to bende king'iyo kaka wasebedo kwa timo kuom joma tieko mbalariany, tieko high school, gisebedo ka gimedre, lakini iyudo ka mbalariany moko kusebedo ka medo gigi majiwo somo ma iluongo ni resources gi. Koro nyathini e class to gin ji 500, lakini class nolos mondo kaw ji 200. Jomoko ka winjo mana kata ka japuonj olungo wach penjo mana nyawadgi to ang'o ma ji nyiero, nikech en oko mar klas. Koro gisebedo ka gibedo oko to gigi ok yot. Anya paro ka jotiegrewa masomo weche lendo kane wamedo koro gik waluongo ni gig equipment gi, ang'e ni ibiro yie koda ni mondo ipuonj jalendo equipment matin moro ma idwa no ohingo mana phone simbani matin, iyudo ka en kata 2 million. Kidhi kata e pichni kamera gi iyudo kata ka en 4 million. To koro mago miyo bedo ng'ikruok. To mano sana en gimoro achiel ma mbalariany osebedo ka ok tim maber. Iyudo ka ipuonjo daktari to onge gigo ma oromo mamiyo gitimo go gimiluongo ni practical. Koro mago be area monego bed ni wajiwore. Kamano, adani mak parongi kanyo sa usa dakika 40 tok sachiel mar okinyi wakawiyo masani ka waduogo nyakoro moge jwang' pod wantiere ka kod wenda wamedo loso weche mag tudruok kod Dr. Agnes Salome ka wayudo makara wayudo kata yor simu